gitemo to eritweyogi e wechego mag treason. Ka Tundu Lissu bende wacho ni jomancho twe godo moko kuomgi osewe thuolo mane oketnegi kum mar tho. Moko kuomgi osewe thuolo ento pod entiere mane jela kacha. Bende gibiro chopo kuma ginyalo loke chike mag adiera. Gima ng'eyo onge gima ok lokre e piny kae. Kenya kae, Tanzania te dalo Kanu no be 24 years. Mano ng'e ni gino ok bichopo nyaka chieng'. Lakini gima ng'eyo niya, ji oseneno kaka piny dhi. Sani king'iyo Yemen, sani Tanzania, joma tindo gi nigi ng'eyo mang'eny. Nikech sani wadak e ndalo mantie internet. Koro sani ji nigi a lot of information. To piny obet kaka gweng' achiel. Maka sani ji luwo piny kabisa. To kaka wadhi, an gi geno ni okal higni 5 kapok Tanzania ok odhi e referendum. To gibo dhi nikech Gen Z osechiwo. To sani gidhi chiwo nyaka jo kaka wan kamae. Bochuno ni ji oriwre ma walok chike mane piny kae. Koro Tanzania be tayari. Okal higni 5 kapok gidhi referendum. Nikech gima chaka kama pok notimore nyaka nene e CCM. Yes. Engineer Thomas Mende karwa ketwa pachko tudore kod tulo mane waneno e yiero ma Tanzania.